En adier mana kaka nyawadwa osewacho. Ok obed ga mayot ahinya nikech sama in ei sama itimo coverage mar ng'anyo, ji nigi dwachgi mopogore opogore kanyo. But wan kaka jofwambo wajabedo ga gi hikruok nikech aseng'eyo ni kiny adhiye e ng'anyo. Ang'eyo ni to ng'anyo ma kiny adhiye adhi cover routes mage. Ng'eny ute fwambo keto ga jofwambo, samoro jomoko oket Ngong Road, samoro jomoko oket ni ng'i town, samoro oket ng'ato Thika Road, samoro oket ng'ato Mombasa Road. To kata kamano, ng'enyne jofwambo nigi ikruok ma basic. Nitiere kaka sama idhi timo coverage mar ng'anyo, nitie kaka irwakori mopogore gi kaka irwakori pile nikech ng'ama dhi cover ng'anyo kaka jafwambo ok inyal rwakori kaka irwakori ni ma en rwakruok mar ofis. Abiro rwako jeans, to abiro rwako kaber to abiro rwako wuoche mag rabas, abiro rwako sport shoes kaber, kendo abiro rwako jacket mar Media Council manyiso manyalo tambua ni an jafwambo mondik ni press, mondo ng'ama ng'anyo ong'eyo ni mae jafwambo, polis bong'eyo ni mae jafwambo. Koro kata ka gidiro iro malungo wang' kata gidiro magina, to ging'eyo ni ma to ng'ama timo mana tije. To kata kamano, mano be pok osekonyo ahinya seche moko nikech iyudo ka samoro kaka jafwambo iyudorie akere kekeno kata iyudorie amidimidi ma tear gas ogoyi, nikech iwacho maler ni jafwambo Kirui nyoche tear gas ogoyo helmet, Helmet mare. Mare. Kuma ne tear gas ogoyo helmet mare ne en around Moi Avenue, donge kanyo ne entiere. Ting'e ni ne en obila mabayo, gibayo magina to kendo gibayo tear gas ma to mana kuma jofwambo nitiere. Nitie jofwambo ma bende ne ohinyore, ma bende nodhi e osiptal ma othiedhi. Koro an owuon ne ayudora matek e area mar Wabera Street ka jong'anyo no obiro ma koro giingo obila. Koro obila ringo dok chien ka gichomo dho Supreme Court. Nitiere obila moko madhi abich auchiel mane jong'anyo ne omonjo, mane nitiere obila moro mamiyo mane jong'anyo nogoyo kabisa ka ok jofwambo mane noluongo obila mamoko ni inego nyawadu en ni idhi nege kanyo. Ne oyuda nikech jong'anyo ne ok odewo ni ma jafwambo kata ma ng'ama nade, ne en kidi. Koro nitimo nang'o? Kidi machwer ka koth. To koro chuni ni samoro iwacho ni ooyo, jodalawa, we awe menyo gima dhi mbele ni aring ngimana, samoro duong' maloyo menyo gini komondi abed safe, nikech ne ok gidewo ni ng'ama nade ma koro ochung' kanyo, en ni tek ni ok in jang'anyo wadgi to kidi. To ka wadhi mbele, wantiere kod gigo miluongo ni wechego mag kawacho kod dho ngere psychological well-being, emotional well-being, kaachiel kod